Ogai mar Azimio Raila Odinga odhi nyime kod dwaro mare mondo IEBC oyaw Sava mage mar nyiso jo Kenya diere wi duoko mag yiero mar tend piny. Raila oseyo jatend piny kuom nyiso jo Kenya chaya e wi weche mane owacho ni IEBC ne oyawo Sava meke chakre chenro mar ndiko jogo ombulu nyaka e kinde mar bura mar kwedo duoko mag ombulu mar tend piny e doho mamalo mogik notimore. Chris Owino lerono mathoth. Duokruok mar wache kind ogai mar Azimio Raila Odinga kod jatend piny Dr. William Ruto e wi yawo kuku maduong' mar kano ombulu mag tend piny odhi nyime odiochieng' ma kawuono. Ka oloso kod jofwamb weche buore Nairobi, Raila oseyo jatend piny William Ruto kuom wuondo jopiny ni IEBC ne oyawo Sava mare kochakore kinde ndiko jogo ombulu nyaka e kinde bura mar kwedo duoko mag yiero mar tend piny e doho mamalo mogik. It was a plain, disgusting and horrifying lie, just like the many others he has told the country and continues to tell us since last elections. Raila wacho ni kwayo margi mar mondo IEBC oyaw Sava margi ne ogore e Luanda bang' kambi mar Smartmatic International mane ochung'ne gik yiero kwedo kwayo margi e gino magiwacho ni yawo Sava mag IEBC ne dhi rocho ratiro maggi mag tich. Kenyans remember that it is the Azimio coalition that alerted the Supreme Court and the world to the letter dated 31st of August 2022 that the company Smartmatic International holding BV wrote to the IEBC and said that it would not comply with the order of the Supreme Court to give access to the servers because, and I quote, providing full access would infringe our Smartmatic property rights, unquote. Kaluwore gi Azimio, kwayo margi mar mondo IEBC oyaw Sava meke ne en mar keto adiera e lela e wi duoko mag yiero mar tend piny kendo gi hum nono e wi gimomiyo jatend piny Dr. William Ruto osebedo ka duoko penjo maggi e lo IEBC. To restore confidence in the IEBC and give legitimacy to the leadership that emerged from that election. Unfortunately, the tragedy of this situation does not end there. IEBC, which should be answering these queries, is silent. Instead, it has retained Mr. Ruto as their patron and public relations manager. Raila oramo ni ok gibi yie kod weche ma jatend piny osebedo kanyisogi mondo giwere kod weche mag yiero mokalo ka onyiso Ruto ni ok obi wuondo jopiny nyaka chieng'. The statement made yesterday by Mr. Ruto is therefore not just a blatant and shameless lie. It is another proof of the unholy alliance between Mr. Ruto and the IEBC back then and to this day. Ne omedo lero ni wacho miriambo e wi duoko mag yiero mokalo en nyiso oganda jo Kenya achaya. Chris Owino, Ramogi TV,